Jaod bura machon manyatike Diko Mondi Anyanga ma bende en jakom maduol mar The Kenya Nuclear Regulatory Authority okwene jotend siasa mawuok Kaluo mondo were kod ywaruok mag telo kendo gibedie sirikal manywanda, ka bende okwayo gai mar ODM Oburu Oginga mondo mi oriw jotelo duto ma Kaluo. Anyanga wacho ni ywaruok e kind jotelo ma Kaluo pogo oganda Luo kaachiel gi duond bura mar ODM. Owacho ni maeri e kinde ma jotelo mawuok Kaluo onego bed kamoro achiel kendo mondo giti e twech achiel mondo giyud thuolo mar yudo dongruok e bwo sirikand manywanda. Joluo ma leaders maluo ma Nyanza ka nyakung'e maler ni jo Nyanza osebedo behind the leadership for many years. Gisebedo behind in terms of development for many years. Samba jomoko mano se develop temo diro kidiri ka confuse igo ni kodi do agiu kodgi ibiro dok chien kendo ibiro end up ni ok no ga leadership midwaro no. Omiyo ngiuru yo munyalo bedo go together kwa Dr. Oburu Odinga jaduong' mwaluoro kabisa Nyanza ka okaw leaders mondo bergo kanyakla mondo buro timre mondo kel kwe e party gi mar ODM ke party mar ODM ne Nyanza ka to gima ni Nyanza nyaka kel kwe. Okudwar koko sama koko ni Nyanza nyaka parties mamoko e Kenya ka confusion donje to na kwana ni confusion donje Luo Nyanza nikech party mar ODM e mar Luo Nyanza. Koro ka nitiere broad based kako sebedo kako selosre kaka Raila weno wachunge uru maber nyaka wakal loka cha kick division mora mora bede to ka division dwa bedo to gai marwa ma ko iluongo ni Dr. Oburu Odinga ochuo kom mondo tigo gigi. Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV en